Odonjo weche mag siasa ni ng'wech mar laro lemo mar jakom ODM bade ma Homa Bay medo mako mach ka nyaka sani moingo jood bura 5 kod seneta mar kaunti no osewuok oko ka gidwaro mar kawo kom no endo. Lemo mar jakom ODM ne odong' nono bang' kane owal gavana mar kaunti no Gladys Wanga kaka jakom ODM e Kenya mangima. To kaka jafumbo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jopiny to neno ni jood bura go geto mana yaro mbii margi mar siasa motelo ne yiero mar higa mar 2027. Siasa mar laro kom ODM e kaunti ma Homa Bay medo tedore e ng'ano ma koro biro pong'o fuok mane owe gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane owal kaka jakom ODM e Kenya mangima bang' tayo duond bura mar ODM kaka jakom mar kaunti chakre 2016. Josiasa moinga biche kaunti ma Homa Bay kamoting'o seneta Moses Kajwang', jaod bura mar kaunti Joyce Osogo, jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome, nyawadgi Mandhiwa Martino Owino gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma duto lap dhoge ndong' ne kom no. Jokanyo mag ODM e kar chudo bura ma Suba North ne owuok oko ka siro seneta Moses Kajwang' mondo modhi okaw lemo no ka giwacho ni osechung' motegno kod duond bura mar ODM. Wadhi otime king'iyo gik moko adik: fidelity, loyalty and faithfulness. To ma waseyudo ka wuodwa ma seneta Moses Kajwang' nigo. Kang'iyo jok mochung' Baba Moses Kajwang' tin e jogi to wakwayi ni kiyeti kanu obwongo matin kaka mar Moses Kajwang' mondo bedi kaka jakom chama mar Homa Bay County. Nekech ang'o? Waseneno tij Moses kaka osetiyo nyaka ne dhi let Kajwang' nindi Nyasaye kuyeto ket chunye kamokwe. Achung' no jende kaendi kendo duondo jende mwasewacho te en ni Moses Kajwang' ema nenore ng'ama tin, en ema youthful monyalo telo ne chama ke sani wang'eyo ni teko mar chama duogo iro jende. Jaod bura mar kaunti Joyce Osogo e kinde manadhi chako chenro mar gero chiro mar Atang'e kar chudo bura Mandhiwa ne ogo tung' mare kende en owuon ka oyango ni ema koro romo rwako wuoche ma owe gi gavana Wanga kendo oikore matayo duond bura mar ODM e kaunti. Jochakono nyawanga ya nigiri ni adwa dhiro makaka dhiro ni to gima nyaka ing'e ni kani yelo tiendi kiwe human ref to kapimo wuoche ni kaido kakare wuoche ni Roma kama kelo no iwinjo koso wuoche nyawang'ani marwako mel jendo chakrwake female jenda marwake kanyawang'o ting'o tiende majority leader ane party leader mar ODM Homa Bay County. Bende moko kuom rowere kaachiel kod jokanyo mag duond bura mar ODM e kar chudo bura Mandhiwa ne osewuok oko ka siro motegno jaod bura ma kono Martino Owino mondo ema koro kaw lemo no ka giwacho ni osebedo kotiyo matek ne duond bura no. Honorable Martin Peters Owino osebedo loyal e county waka kende chama kende en ng'ano making'iyo en ng'ano man gi chia. Omiyo wadwano miwa Martin Peters Owino nwaseneno tij Martin Peters Owino kendo waseneno ka en ng'ama loyal ne party and wakwayo nikech waneno ka Ndhiwa be duong', Ndhiwa moting'o wards mang'eny maloyo other sub county. Jo Homa Bay te oyie oriwre kodwa mondo wami komni wami Martin Peters Owino ma MP wa Mandhiwa. Kamoko kuom jokanyo mag ODM e kar chudo bura ma Homa Bay Town bende siro motegno jaod bura margi Peter Kaluma ne ma koro romo kod kawo kom mar ODM e kaunti. Gimomiyo wadwaro George Peter Opondo Kaluma en ng'ama sani koro senior most. En ng'ama koro serve term mare mar adek, and apart from that en ng'ama nigi influence manyalo gero party mar ODM mondo party ni odhi mbele. Ka wang'iyo across the board ng'ama nigi experience sani moromo rito komno en Mheshimiwa Opondo Kaluma. Moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay to koro wuok oko ka kwedo mokalo jood bura go eko masani koro lap dhoge ndong' ne komno ka giwacho ni dwaro margi en mana bedo kod mbii kochopo kinde mag yiero. Wantiere kata kod jokombe manotele e sub counties ma bende ne nyalo mana kawo tich ma giti maber komigi thuolo mar telo ne kombego. Omiyo en wich kuot kendo en wach malich miyo wabedo kod parruok kaka jopiny ma jogo kura ni ere gimomiyo jotelo gidwaro ni gine mondo gimak kombegi to already gin kod tije magisemako. Osenenore e welo mar chama ni kama ujumbe obedo kanyo kata jagono man gidwaro to otiko kelo tabu mang'eny kabisa. Magi ema gik ma wambe ok wadwar ni mondo dhi nyime kaka joked ne ratiro mar jopiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa